resto iwacho nitiere adieri wach miwacho no wach mar purni nikech kata gik ma nengo gi oidho gin weche mag mai puodho alot nyanya magi oganda alot bogini mana adier gik matino mano adier gimi wacho no mak mana nitie jomoko mabe ywak ni usuru ni emomiyo gini tek usuru momed ahinya ni sirikal tong'o ji pesa mang'eny ahinya jogo manigi msara usuru ng'enye wach mar mafuta ka usuru ng'enye wach mar thieth usuru ng'enye wach mar puonjo mar somo mae gima giywago ni depo nono ni gigo nyalo dok chien matin kata ka mako mana achiel kende mana kata mar thieth atamalo 2.7 ing'ado ne wach mar SHA ywak ni mano ni malo Trevor SHA ka nyalo deliver ka ing'ado pesa to nitie thieth makare ok onego ji oywagi kech ka ichul ne SHA contribution mar SHA ing'adi kaluwore gi pesa ma iyudo nikech ka joma yudo pesa mang'eny kaka anapani SHA achulo pesa ming'ade na 60,000 chulo ne ji mang'eny maonge tich pesa koro contribution no joma tiyo man yudo pesa mang'eny chulo mang'eny molo joma tiyo ma yudo pesa matin NHIF chon ne ji chulo pesa machalre te money difference koro emoch ni the welfare state social welfare nyaka ng'ini joma yudo pesa mang'eny ogolo pesa mang'eny inya thiedhgo joma yudo pesa matin koro an SHA contributions taongo gi wach en mana niya SHA no nego beni koro expand gik mothiedho kata gik mo subsidize mondo na eno ka mine moko ywak ni weche moko mag for instance cancer nitie moko koro mano yo monego beni wang'iyo kaka joma ni parliament mondo wa make sure to SHA ten gima ber nikech okonyo osekonyo mang'eny osegino to kendo weche mang'eny osiptende be ma yudo timo claims kata dwani mondo chulgi to gin osiptende matiyo na eno moro ka ne miyo dala koche mabandia emonego lor ok onego bed ni na eno ka minister mar health Duale otero osiptende moko 1,160 ne DCI for investigation koro mage monego wawe jomara no osiptende mabandia oloro osiptende gweko wabedu go osiptende wa matiyo manyalo thiedho ji ka wathiedho ji maber to kata contribution joma tiyo maber ibro mor kigolo pesa e SHA no to thiedho ji mar ariyo weche mag pur mawacho gego wang'i pur e yo mopogore ni weche mag pur gi ipuro gima bro konyi sani sekta mar niang' ma inchi chulo ji mancha wacho debts mag factories ang'eni privatization otimore to incha wasewacho ni gimoko ne ogitim en riembo jotich matiyo e factory kada company sacking employees no en gima rach mano